wan e legal minds, ibo yudo kata mana e grube mantie e WhatsApp, iwinjo ka ng'ato penjo ni, "Do you know so and so?" Iwinjo tiende ni onge ng'ama nyalo wuok ma dhi chwal kes ne e midara moro mok openjo ni ing'e ng'ama ntiere kanyo manyalo konyi miwach kes ne ni koro wadwaro consider application mari ni on a merit based. Iwinjo koro mano e tabu maduong' ma wan godo, nikech kaka mana nyise ni nitiere kuonde ma ka gimoro owuok to ng'ato kawo responsibility mare. David Cameron, ma koro sani oduogo ni ma koro ochung' ne foreign relations ma United Kingdom, kane Brexit otimore, kane en ga prime minister, dong nogwe ta to nok en ng'at mano joka ema no ogiro go kura kigin owacho mani we agwe tawo. Ok onego bed ni Chirchir gi Ndong'o rito mondo the right honorable prime minister owuogi mar wacho ni gigwe tawo, kata gin owegi gineno the fact ni Chirchir no admit ni Ann Njeri nobiro ofise is enough. Obiro ofise kaka ng'a? Chirchir as cabinet secretary kichik en ochung' ne policy direction e ministry, ok ochung' ne the koro gimiluongo ni nitty-gritties in terms of importation and processing of oil. Ok ochung' ne matiende ni koro nenore ni EPRA yudo direction from the ministry, which is unlawful, nikech gin it's an independent authority manego bed ni tiyo kiges functions mage, and that Energy Act manyise is well stipulated. Ok onego bed ni nitie interference from the cabinet secretary. Koro jogi de ber ni gi to kata kigwe tawo does not mean ni sewacho ni in guilty. Gwe tawo means ni ibed aside, irito mondo nonro otim. Ka nonro tim to wach ni ionge keth, tinyalo mana dok iendelea gi tijegi. To ka nonro owacho ni gimoro omieni kae, to inyalo teri kes. Wan gi duol mopogore kaka Ethics and Anti-Corruption Commission. By now sani e ok onego bed ni girito ni the right honorable prime minister ni wuok gi dosia, kata gin giwegi onego bed ni ne giseng'eyo ni to what is ang'o matimore kae. To ing'eni sani koro gima hinyowa ni this gik gimiluongo ni the so called independent institutions, they are not independent. Girito mana simu koa kumoro koa ginyalo intervene. Ne ga gima notimore Finland saga, dong simu nogo kokeno ka jogi wuok ni koro gidhi mako so and so and so, to kapok ker nowuok oko mar wuoyo e rally to dhano noling' aling'a. Koro independence ma wawacho ni kes.